referral hospital mondo koro obed malo e lwet national government. But yudo ka nitiere gik mathoth kabisa ma samoro kwa yud kuondego kaka jo KEMSA yudo ka wadhi e thieth kata kaka siptande wa mantiere godo pod jowa ok yud yedhe kuondego to KEMSA timiyo pesa mathoth kabisa moketnegi monego bed ni gi supply godo yath. Mano yuak ma jopiny ywago. Nitiere equipments kata mashinde mwadwaro mondo mi okonywa kaka nyocha watero jatuo jo TRH mano Jaramogo Teaching and Referral Hospital wayudo ka the MRI machine mar MRI matimo X-ray en machine pod onge nyaka sani kendo yudo ka kendo wachako wuok wachako dhi private hospitals kata facilities man oko. Omiyo wagombo ni sirkal oket pesa motegno kabisa mondo mi support osiptande wa across the country. Mane kwayo maduong' to gi weche mag ng'anyo mag daktache. Agombo ni sirkal mondo make sure ni budget magiketo ni obed budget ma nyalo accommodate all the affairs mag weche mag health. Nikech chien kucha yuak ma ji osebedo kaka yuako en services mag health emok wayudo yo makare. But wero kamane sirkal wach mar SHA nikech koro waneno kata kwa access osiptande wa to kuro treatment nyalo timore yo makare nyaka ne ng'ata mane onge kaka nyalo yudo konygo. Pod wan gi geno ni mano bro dhi mbele. But maduong' ahinya Trevor, nyaka wayiere ni wan kaka jopiny wan gi teko e budget making nikech katiba kokalo kuom article 221 omiwa thuolo mar public participation. To public participation ko okalo kendo through the Public Finance Management Act miyo ratiro mar chiwo pachwa kaka jopiny. To wacho ni e wach mar budget ma national cha kaka jopiny ok wayud thuolo mar mondo mi wawuo motegno e wachno nikech committee ma discuss weche mag budget ok chop piny irwa kuonde gi mondo wawuo kaka jopiny. Mane kwayo maduong'